Nyakwar Ramogi Jwang' en odhiambo machielo mwakeloni kaendi chenro mar Wan Wan Wan. Wantie e gweng' ma Kitanda e kaunti ma Migori kama wadwa ni wagoye mbaka. Odhiambo ma kawuono wadwa ni wawuo kuom ngeche ma joluo ne tiyo godo. Ogendni te e bwo piny mangima nigi ngechegi ma gitiyo godo. Ne giloso ngeche kaluwore gi kit gik mane gineno e alwora margi. Mano emomiyo samoro ngero ma itiyo godo e gi oganda moro, samoro oganda machielo ok nyal ng'eyo tie ngerono. Nikech samoro inya yudo ka ka gitiyo gi ngero, anyisi kuom ranyisi, gitiyo gi ngero gi lee moro, to kare lee ni iyude mana e gweng' moro, to gweng' machielo onge lee ni endi. Jogweng' ma onge lee ni ok nyal ng'eyo gimomiyo oti gi ngeroni. Koro ngeroni itiyo godo kaluwore gi gik ma wadak e alwora marwa. Kuom ranyisi, jonam kata joma odak e dho nam ne nyalo goyo ngero ka gitiyo gi yie nikech yieno nitie e alwora margi kendo yieno en gima ging'e maler. Joma ne odak e gwenge mane itime weche mag dwar mag lee ne ginyalo goyo ngero ka gitiyo kata gi ngero kaka apuoyo, ginyalo tiyo gi ngero kaka mwanda. Ka ng'ato owacho kuom ranyisi ni mwanda ok diend ng'ato, awuondra kamano, ng'ato ogo ngero kamano. Inyalo yudo ka ng'ama okia mwanda ok nyal ng'eyo ni to ngero ni ne tiende ang'o. Jomoko mane odak e gwenge mane pith gwen ne nitiere to samoro ok gi jolupo nyalo wacho kata niya, ni kata bende awendo be ok en gwend ng'ato. Nikech ang'o? Ong'eyo awendo to ong'e gweno bende. Koro mano emomiyo awacho niya, ngeche dhoot ka dhoot ne nigi ngero mare, oganda ka oganda ne nigi ngero mekgi, gweng' ka gweng' ne nigi ngero mekgi mane gitiyo godo kaluwore gi gik mane gineno e alwora margi. To ngero maduong'ie moloyo, ngero ne miyo wach ndhadhu. Ngero ne miyo wach ndhadhu. Mana kaka ng'ama miyo machielo chiembe, samoro chielo chiembe kokete mo, Ngero bende ne chalo mo mane iketo e chiemo ne miyo chiemo bedo gi ndhadhu. To samoro kata ka noloso chae, to kata oloso nyuka moro, to okete sukari. Koro ngero ne chalo sukari mane oketi e nyuka niendi mane miyo wach kata mbaka mane igoyo kitiyo ngero niendi bedo gi ndhadhu mana kaka nyuka mokete sukari no endo. Mae e gima wadwa ni wawuoye odhiambo masani. Gima wawuoye tiende ni wawuoyo kuom gima iluongo ni ngeche Luo. An kaendi gi yawuoyi ariyo ma thiring'inyi, yawuot kitanda ka, ma budwa mondo mi ofulrenu ka to gin ema wadwa go kodgi mbaka ni nyaka ang' wanatieki. Inyalo miyo jopiny nyingi. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. An an Bernard Nyaimbo Obonyo. An chief ma gweng'ni. An chief ma pod tiyo. To ahero dhowa kabisa. Ahero Ramogi. Mano omiyo wan ka kawuono mondo wafuon weche moko matin mag ngeche mag joluo. Erokamano. Erokamano ahinya. Adonjo kuomi. Eh, erokamano jokitanda, an iluonga ni George Odongo, wuod miluongo ni nyakwar Anyango Machome. Anyango Machome makwar ni nigi kwesi, kwesi marabora ma ludhe mita ariyo. Kane gimadho kong'o to obolo mana ludheno kadhi e kama mon kama mon ochomo. Emomiyo iluongo ni rach Machome. Eh, mano e nyinga. Mano e nyingi. Aja kitanda ka, aja golo muka rungu ka. Oh, ma nying maratego manade. Eh, nyakwar Machome. Eh, nying matek nene ng'eny. Erokamano. Mano e nyinga. Warwaki kabisa. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Bas mana kaka iwinjo gini, magi yawuoyi ma thiring'inyi mondo ogo mbaka nyaka ang' chop giko. Wadwa godo mbaka nyaka wang' macha to ng'a. O, wadwa goyo mbaka e wi ngeche ma joluo ne tiyo godo. Wan gi ngero moro ni awendo ok we yiere. Awendo ok we yiere. Ehe. Okwasi awendo ok we yiere en ngero mane joluo tiyogo. Nitiyo kode ne jomoko ok we kitgi. Kata kane nitie kido moro mar kuo e anyuola moro. To ka jakuo ochako tucho kanyo, to jaluo wacho ni oh, awendo ok we yiere. To kata ka nitie kit wer moro mana ni kamoro, to werno chako luwore kanyo juogi kele, iwacho ni oh, awendo ok we yiere, okawo kitgi. Koro ma nitiyogo kone kido maber kata maricho to maluwore gi kwere, maluwore gi kama ng'ato oaye. Erokamano, apani osiepna nyakwar Michome biro medo mano. Biro medo mano. Erokamano. Erokamano kuom chome mede kamoro kanyo. Notimore kata mana e weche mag tuke kata weche mag dwar mane joma chon timo. Kane kata kwargi moro ne jabot le ahinya, to nyathi moro be wuok mohero dwar. Jodongo wacho ni, oh, awendo ok we yiere. Kata ko dhako mane dhako ma jasem kata ma jamiriambo ma ne timbene richo, to ka nyare bende oriembe kata ka chuore koduogo, to mon go ngero ni, oh, to yar oduogo nang'o? Oh, awendo ok we yiere. Koro itieko mana gi wiyi ni okawo kit min gi. Okawo kit min gi. Kaka nitiyo kode, joma chon nitiyo kode kamano. Kamano. Nyakwar Mojwang' apa ni ng'i awendo. Awendo en nyamin gweno. En jadala gi gweno mati mata. Kata masie. Koro awendo ni orathing' rathing'. To konyuolo nyathi, kata konyuolo tong', to ka chieng' moro tong' ni endi koro otoko tong' kata otoyo tong', to golo mana awendo. Ok bi golo gweno. Be ok bi golo agak. Be ok bi golo liktiga. Golo mana awendo. Koro joluo ka noneno ma, to ne go ngero kawacho niya, ng'ato nyuolo mana nyathi ma kite chal kode. Onge nyathi minyalo nyuol to en kowuok to kite opogore mana gi kit jonyuol ge te. Samoro kite opogore kit wuon, samoro kite opogore kit min. Koro mae momiyo joluo ne wacho ni awendo ok we yie. Matiende ni kane wuonu kite rach, tikawo kit wuonu niendi, to in be kiti rach maka kit wuonu niendi. Kane minu kite rach kata timbene ne richo richo, tikawo kit minu niendi, in be timbeni wuok mana maricho richo kamano. Owacho ni ooyo, awendo ok we yie. Ma okawo min ndi, awendo ok we yie, ma okawo wuon ndi. Erokamano. Wadhi chiero miongo ema gawi. Wabro we chiero miongo migawi nikech chiero miongo migawi nase nicha nasegoye mbaka kamoro. O aoch wat ilore mos kata iyoro mos. Aoch wat iyoro mos. Bwana Gwasi, jaluo ne wacho ni aoch wat iyoro mos. Ma ulo niya, ni ka gimoro omako wadu kik idhiye garaka. Kik idhiye kidwa suoye wach, idwa wacho weche maricho. To kata kichwanyori gi ng'ama watni, kik ichwanyri kode kichomo mana kode tho. Nikech wat onego ior aoche mos, nikech chieng' mondo okonyi. Aoch wat ilore mos nikech gin chieng' mondo okonyi. Odwa chalo gi oyie ma dalau chami mos. Gima timore ni timore mana ma mos. Ing'iye ka in gi kiikori kabisa, ok en gima iriknie. Gimotimo watni idhiye mos, ok iyoe ndere. Erokamano. Erokamano. Inyalo medo kamoro. Gwasi ma ngero ni nitiyogo kigayogo ji. Kigayogo ng'ato kata ka idwa ringo amwoma, tigayigo kata ihoyigo ni ooyo, aoch wat ilore mos. Osetimore, osetimore kata achach moro otimore kuom nyithindo. To e nyithi anyuola kata nyathi anyuola moro otimo makosa, koro ika laki, koro jodongo gayi kata jogweng' gayi ni ooyo, wuod ng'ane, aoch wat ilore mos. We, in osiko to ok siki. Kaka ne gayogo ji, nitiyo kode gayo ji. Ihoyogo ng'ato, aoch wat ilore mos. Iwinjo ni ngero ni nitiyo godo e gayo ji nikech watni en watni. O jo jawer moro nowero higa machon, awinjo ka dawa ne weronwa ni wadu yore pidhe rech, wadu yore pidhe rech. Tiende ni yani ng'ama wadu ni endi ka in gi chiemo moro kaka wan joma wuok e dho nam, rech ne chiembwa malichie moloyo. Koro kane wago ngero ni wadu yore pidhe rech kata wadu yore miye rech, tiende ni o wadu en ng'ama nyaka ing'i gi wang' maber, nyaka ing'iye gi wang' madewe. To kik ibed ng'atno endo ma ka ochwanyore gi watne to ikane mana laki ni nyaka itieke, in nyaka negi. Ok en gima ber. Joluo ne go ngero ni endi mar mondo mi ne onya wat, mondo wat obed motegno e kind ji kata e kind wede, mondo mi kik ibed ng'atno endo ma ka watni wuoyo kodi kata ka watni okethoni to in ng'ama osiko mana ma in nyaka tieki. Nyaka tieki. Ma endi emomiyo joluo ne go ngero ni watni nyaka ing'iye gi wang' maber kendo nyaka udag kaka wede, kendo nyaka udag gi hera, gi gosiep, kony wadu ka wadu olewo. To kata bed nitie gimoro mochwanyou e kindu gi wadu, beduru piny, dhine mos, kik iyore ayora, dhine mos, bedu piny, to los wechego to wechego orum. Wan gi ngero moro ka. Oyundi ilunyo kar thinne, oyundi ilunyo kar thinne. Rabala, oyundi ilunyo kar thinne no, ne en gima bende ne itimo kane kata ka chiemo ne tin. To oyo, oyundi ilunyo mana kar thinne, biya biya. Kata igone go ng'ato karibu, wuodwa, bed piny, to Bi abiya oyundi ilunyo kar tinne kata ka gima ne ichamo koro we ich lach. Bi abiya walunye oyundi ilunyo mana kar tinne. En ni koro tiende ni ne ng'ato nyalo weyo ni gima ng'eny ema ne iluongo ng'ato. Kata noyang' mana gweno moro to wan ji 10. Ooyo ilunye mana kar tinne no. Nikech oyundi e gima ne tin to en kane ichame to olembe ipogo ipogo ipogo. Koro kata ma bi abiya wariw lwedo ni iriwo go lwedo oyundi ilunyo mana kar tinne. Kata liel manotimore lien nyathi kata lien ng'ama ng'ongo lien nyathi be ilunyo mana kaka ilunyo lien ng'ama ng'ongo. Koro en itiyo kode e ndalogo kamano. Iwinjo ni oyundi ilunyo kar tinne tiende matin mantiere no chame uru kaka otinne no endo. Time kaka oyudore no. Kaka oyudore no. Kod otin kaka samoro wang'i neno otin no endo. To time kaka oyudore. Time kaka oyudore no endo. Ema wacho ni oyundi ilunyo kar tinne endo. Kata ne bed ni chiemo nitie to kuon tin, kata ka bed ni chiemo tin, to mae moriwe lwetu. Aparo ni en ngero mane konyo e puonjo dhano ni kik wabed jowuoro. Kik wabed jowuoro ma igi ng'ur ni ka chiemo tin to koro iyi ng'ur ok inyal luongo kata watni kata osiepni moro mondo ubed go piny uchiem. Iwacho ni ooyo, bi abiya. Nopuonjowa bedo joma ng'uon. Ng'uono. Ng'uono. In ng'ato ma ng'uon kendo jahera kendo jachiwo. Bi abiya wacham marwa mathin nikech oyundi ilunyo mana kar tinne. Kaka wayude no. Kaka wayude no. Watim gino kaka wayude no. Wan gi ngero moro alot mochaye matieko kuon. Joluo ne go ngero ni alot mocha. Inyalo bedo gi alot mato mana apoth. To apoth ni ichamo achama gi kuon motiek san. Gima gini nofulo ni miseyo no be nyalo bedo abeda maber matiek tich. Koro jaluo ne wacho ni gima in go no kik ise. Gima in go no itigo atiya nikech ma in go no be inyalo tiyogo atiya miyud ber mane idwaro. Koro alot michayo ema tieko kuon. Nitie monia na alot tieko dero. Gima tin mineno no kata gima iseyo no nyalo konyi maduong' ma chieng' moro ine berne. Mano joluo ne tiyogo. Nyiso kata kik ise ma in go no, ma in go no tiga atiya en bende onyalo mana ko. Nitie kama biro konye. Rabala gino nitiyogo ngero no, ongero maber kendo nyaka nyithindo ng'eye. Niyudo kata ka ndalo mane itimo keny, ng'ato ne nyalo seyo nyako ni nyako ni raracha. Nyako ni raracha to jodongo koni oyo wuodwa kawe akawa alot michaye ma ema tieko kuon. Nyako ni ne dhi adhiya ka gik to ema chako nyuolo ruoth e kind ji. Miyud kaka alot mane ichaye mane timo ang'o? Ema ne tieko kuon. Ni nyalo bedo gi gimoro ma weth weth to moro to ber. Iyudo ka kata puodho mathin en ema odhi ochiek malo puodho mang'ongo. Koro gini ni nyisogo ji ni gima tin michayo no nyalo timo kata duoko nyalo wuok maber malo gima duong' ma ng'ato paro ni nigo. Emomiyo nitiyo gi ngero mar alot michayo ema tieko kuon. Kamano. Kamano kwase kaka kadok kuma nyakwar Michoma wacho no. Jaluo mono okona ni dhano nitie nyadiriyo. Nitie dhano mineno gi dhano mok ne. Kona jaduong' timna gini. Nokoni nyalo nyuomo dhako mararacha kata dhako mabolo. Nokoni dhako mabolo kata dhako mararacha ema nyuolo ruoth. Ema nyuolo mana adiera. Be ema dwa lero. Koro gimiseyo mineno ni rachno nitiere toke. Mineno no to ma oko nitie toke. Nokona ni ruodhi ma thurwa ka owuok kuonde mane ji ochayo. Omiyo kata jomoko mag gweng'wa ka owuok kuonde ma ji ochayo. Koro alot michayo ema tieko kuon. Mano adiera. Alot miseyo kata michayo ema tieko kuon. Be iseneno e gweng'u kanyo ka samoro mon manocha ema nonyuolo joma riekie mogik. Mon manocha ema nonyuolo ruodhi. To mon mane okasore ni ne gin nyime maloyo mon wetegi ma gin ema gidwa ni owinjgi, samoro keregi kata joma ne ginyuolo malong'o matang' siem ma diwinjie kata ma dikaw kaka joma lich samoro onge. Koro kik ise ng'ato kata kik icha ng'ato ni kaka inene, ni mana kaka iwinjo osiepna o chief wacho kaendi ni ei dhano ka nitie dhano diriyo. Nitie dhano mineno oko ni to gi dhano ma Nyasaye opando kuom ei dhano mineno oko ni endi. Dhano machielo nitie. Mano emomiyo ineno kata ka in iwuon kibedo kamoro, tibiro winjo ka nitie dhano moro mawuoyo e iyi. Nitie dhano mawuoyo oko ma samoro iwinjo kidwoko ng'ato gi dhogi, to nitie dhano mawuoyo e iyi kucho ni adhi ka ng'ane koso kik adhi. Iwinjo ka dhano moro wuoyo e iyi kucho. Dhano gin ji adi? Ji ariyo. Mineno gi mok ne. Nitie mineno to gi mok ne. Koro mok neno en oriek malo mineno. Ma emomiyo ineno mariek ma iye no nyalo nyisi ni omera kik iluw kae. To bang'e no adiera joma oluwo kanyo iwinjo ni samoro nomonji monegi to in iwinjo ka nokweri ni iluw koni, iyudo ka koro kiluwo komachielo tiwinjo ka ng'ama omonji onge. Mano e gima ne wawuoye kanyo. Alot miseyo ema tero kuon. Wadwa mana yueyo mathin dakika achiel kende kato waduogo kama waweye godo no endo. Akwayi ni iwinja mokwongo. Ling'! Kik item wachona gimoro. Mano e okang' mara mogik. Mama. Mar Yesu teko kuom ng'wono mar Kristo bonyesa sita 860 sita 416 hash to par niya Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Basi koro muyong na aseng'isi ni wadhi duogo. Waduogo mana kaka ne wasingo chande. Ne waduogo e kidieny mar ariyo mar chenro mar wan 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 mane wan godo odhiambo ma kawuono niendi ne wago mbaka e wi ngeche ma joluo ne tiyo godo. To koro nikech ne wawuoyo go mbaka e weche mag ngeche, be in owuon e mbaka mari kata e yore meki mag tudruok, be nitie kama isetiye gi ngero moro amora? To be ing'eyo ni tiyo gi ngero miyo wach bedo gi teko gi mijing'o? Mano emomiyo joma ne riek chon kata ruodhi mane riek chon ka nochako puonjo ji wach samoro nochako gi ngero. Okwongo miu ngero moro kata kosemiu ngero moro to uparo ni to ma to bende tiende nang'o. Koro ka ang' ofuono nitie wach cha to ubiro winjo kuma nowuoye. Moko bende ne wuoyo awuoya to kosetieko ni to otieko gi ngero. Ni koro ngero to koro awenu dho upar dho upar ngero tie ngero noendo. In owuon rawera manena kae sani, be iyudo ka sama igo mbaka nitiere samoro minya tiye gi ngero? Koso in iwuoyo awuoya to onge kama itiye gi ngero kaka yor siro wechegi miwacho mondo wechegi obed gi teko kendo wechegi obed gi mijing'o? Ka pok itimo mano to chak ane paro wachno chakre kawuono kata chakre sani ni tem anena ni e seche migo mbaka kata gi jomoko tiye gi ngero kata mana achiel kende. Chieng' machielo ibiro tiyo gi ngeche ariyo. Chieng' machielo ibiro tiyo gi ngeche adek. Mano e kaka ji puonjore weche mag ngero to mano be kaka ji puonjore dholuo. Aweyi mana kanyo matin. Wabiro kama ne wawuoye. Ngero montie ni ondong' romre e chiro. Erokamano Barakwasi. Joluo ne wacho ni ondong' romre e chiro. Ma kidhi mbele owacho ni gimoro amora chalre. Aneno ka jothum nyocha nogo wach moro ni ywak bul. Ni ywak bul to cha chalre. Ma ne gitiyo kacho ni mineno miseyo no chal na gi macha. Jaluo kodhi mbele wacho ni onge gima rach maonge gi richone. Omiyo mineno rach no be chal mana kang'owa gi macha. Onyalo chalo thum moro jaloka ma jore chalre te. Chalre te. Yo chalre te. Ma nya msungu moro wero ni. Koro jaluo wacho ni ya duto chalre. Duto chalre. Pogruok thin. Donge. Koro ma e gima ne jaluo. Kata mipani ber cha be nitie mana gi richone. Nitie mana gi richone. To kata marach bed mana gi berne. Richone. Koro ndong' romre ang'owa? Te. Chiro duto. Nyalo medo kamoro. An nyakwar machome anyalo wacho kanyo ni gino ne joluo tiyogo e pimo gik moko. Ne inyalo sungo gimoro. Inyalo sungo gimoro. Ochalo mana aduok ne ngero mane wacho niya alot michayo. Michayo no rom mana gi machielo. Kata obed athoro tiyo gi korka kend kech keny en dongruok. Inyalo chayo nyako cha ni jaber jaula to miweyo ni bende rom mana kode bora ni onyalo dhi nyuol. Koro duoko nyalo mana wuok machalre gik moko te chalre. Kata geche miidho gi kata idho mana Nissan kata idho bas to gichalre idhi gik mana Nairobi giduto gidhi mana Nairobi. Mano adier. Koro mae gimomiyo ne joluo wacho ni gik moko chalre. Chalre duto. Rapim te chalre chiro. Kamano. Achiel. Mano ngero ma apani uwinjo tie ngero ni malong'o. Ka ang' namede nuohe ahinya. Wan kaendi gi chung'ni kimiyi. Jaluo ne wacho ma ne iwacho ne joma ngoro. Ng'ama oling' aling'a ma onge gimotimo. Oling' aling'a koparo ni eto to oneno ka ji yudo ji mokuong'o ni ng'ani oyudo, ng'ani oyudo. Jaluo ne jiwo jogene. Ng'ana gi to noyudo ka ma Ni kaber. jakuo. To onego itim gimoro mondo iyudie gimoro. Ma nyiso ne jok mabedo abeda. Koni jaluo jiwo nyawadgi ni ooyo chung' ni kimiyi tema tema mondo iyudi kik ichung'. Ng'ama ochung' ang'owa Ok yudi. yudi. Hey. Koro bala kata mana Muma wacho ni Nyasaye kane miyo ji nowacho ni imul gi lweti eka iyud gimoro. Sani koro pur ochakore. Iyudo ka jomoko pok ogolo kata pur miechgi. To jomoko osepuro mopuro mopuro dwa mondo rito mana koth mondo obit. Ka ang' koth chwe, iyudo ka pod ochung' oling' aling'a. Oneno. Ok miyi, chung'ni ok miyi emomiyo joluo nogo ngero ni chung'ni ok miyi. Wuothi eka iyudi. Ti eka omiyi. Duong' eka oyawni. Kwa eka omiyi. Mano emomiyo chung'ni to ok nyal miyi. Ok nyal miyi. Erokamano. Nyakwar Moyo winjo ni chung'ni ok miyi. Bede ng'ama tiyo. Bede ng'ama tiyo. Samoro bede ng'ama kuok nyalo chutne. Eka diyudi. Jomoko ling' mane miya, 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 konya owada, konya. Ji loya. Ji loya. An ji loya nang'o yawa. Anto kora kora ang'o mane otima yawa. Ma ji loya loya ni. En ni chung'ni no ema ok miyi. Gimitim. Timie gimoro. Time gimoro. Mondo iyudi. Kata ka puodho dhi, kata ka lupo dhi, kata to nyaka ang' iaye gi gimoro, ok ibi anono. Ok ibi anono. Timie gimoro manyalo miyi yuto. Maendi ne en ngero mane isiemo godo jogo oma ng'oyo ng'oyo. Ng'atno endo modhengore, ng'atno endo mayule e tich, en ok onyal timo gimoro amora. Ninyiso ni bed ng'ama mojakore, ng'ama oridore, manyalo dhi tiyo tije, machwer kuok, mayud chiemo, mapidh oganda. Bed ng'ama oridore manyalo pidho oganda. Ok ni ng'ama oling' aling'a ni kin ng'ama dichuo, tiling' aling'a ni min ng'ani ang' ne bi ang'e ni Ni biro gi tie dero. Ka ang' oa e chiro to ang'e ni ang' nobi galot. To in ang'o mondo ipidho dhakoni? Ma irito mana ni dhakoni ma ang' ne dang' ni gomena e chiro ka uso, ang' ne dang' ni kata galot e chiro ka uso, ni koro ang' obi opidhi. Nitie chuo moko matinde waneno morie matiegi. En oneno TV. Wang' jowi ok oa en onena TV mos. Nikech ang'o ok odwa tiyo matek. Min ng'ane ang' ne bi ang' ne kel. Kata nyathine moro ang' ne kel. In be tiyo atiya matek. Ngero ni nigoyo kaka yor miyo ji mijing'o mondo oti matek mondo obed jogo manyalo bedo gi yuto. Dier ng'eyi ok iluok kendi. Erokamano. Jaluo ne ng'ama riek ahinya Kwasi. Jaluo ne go ngero. Ma jaluo ne wacho niya, ni gima timi, nyawadu manyalo neno ni ema dikoni. Kidhi kuom Waswahili nyalo wacho niya, nyani aone kundule. Bas, mano adier. Ni bim ok ne siarane makwar cha, koneno ka nyawadgi kalo, to onyiere. Koro mondo ing'e gima timi, onego iwinje kuom ng'ato. Kendo ka ng'ato okoni, ni wuod ma idhi marach ka gi ka, onego iyie, nikech ng'ama chielo ema neno gima ok ineno, ema neno gima ni kuomi. Ma ne nyiso joma wang'gi tek, ma ok winj puonj. Ma be jaluo chako ni kipuonji, ni nogedo e yo. To gicha ng'a nonyone? Liech. Nikech nogedo e kor liech, kama liech kalo. To nikech ato kipuonje to ok owinji. Kane liech obiro noyudo kaka ipuonji ogedo e kore, nonyone. Koro ma ne nyiso joma otamore winjo wach. Ochal Gima ng'ato nyisi, wadu ema konyi. Ochal ka wadu ema nyalo kolo ni tiendi, tiendi ok kol ang'owa? Kendi. Kendi. Koro ma ne nyiso joma tama, mok dwa winjo puonj. Ok dwa winjo puonj. Ni nyiso ji mondo ji owinj niya, ka ng'ato advice kata ng'ato miyi Puonj. puonj, to puonjno onego ikaw. Nikech wadu ema neno gima ni kuomi. Erokamano Kwasi. Bende kamoro. Kwasi, wachni nitiyogo ahinya ahinya kuom thoth gechegi gin mana puonjruok. Dier ng'eyo ok iluok kendi ni, inyalo yudo kata jabilo. Ma en mothiedho kata tuo ndulme, tiyudo ka nyathine gore ndulme. Ok onyal dhi loso manyasi kende mothiedhgo ang'o. Koro gini nogo e ngero manyiso ni gima timi, in ok inyal neno. Inyalo neno ni idhi maber. To kare joma ni oko neno kidhi marach. Ochalo kata gi ngero mama wacho ni jok man oko mar pap ema jotugo maber. Ema neno. Gineno pap ma malogo jatugo manie gi pap. Spectators are the best players. Tiende ni ng'ama ni ok inyalo wacho ni ng'ade, goye, miye. Ng'eto iketho nang'o? Iketho nang'o? En ema ogo koko. To ng'ama ni kok En ni okia. En to koro ok kama ne. ok dogo. Ma emomiyo nitiyo gi dholuo mar dier ng'eyo ok iluok kendi. Samoro inyalo biro ir owadu moro kono wera. Konya, dala muoma. E dieng'e ok dang' aluoki. Iwuogo wadu moro kata ka keny chando e kindu gi dhako, modhi owuo gi yuore, mowuogo ma ang' udok kanyakla. Modhi ohoye, kata nyathi motimo rondo, ikona wuod owadwa bi ane bed piny. Itimo kamano, itimo kamano. Koro nyathi dhi puonjo, ng'ato dhi puonjo nyathi dhi winjo puonjne malok ka iwuon in mane ipuonje. Dhako inyalo puonjo e ot, to in oneno mana ka un uchalo joma yware. To yuore moro mowadu ka dhi puonje, to dhi owinjo. Tiende owadu cha oluoko ni dier ng'eyi. Ka dier ng'eyi ok iluok kendi, joluo nogo ngero no kamano. Mano adiera. Yes. Nyakwara Moyo, isewinjo ngero moro ma be tenore gi ngero niendi ni gweno mor go mbi wadgi. Correct. Gi chind wadgi. Kata gweno mor gi chind wadgi. En oneno ka wadgi onegi. Oringo gi chind wadgi. En oringo gi chind wadgi momor ma dichwo dwa dhi chamo. Okia ni en be imuro pi kacha en be idhi nege, ang' ne nege godhiambo. En be wadgi no cham mana odiechieng'. To en koro odhiambo en emichame. Ok oseng'eyo. Koro dwa bed ni gweno bedo ng'ama riek to ong'e yawa. To machalo mano mbi wadwa ni. Ng'ani dong' nyiso ni wadwa ni ne ma dongo mbi Atieno. Kata mbi Anyango, kata mbi Odhiambo, kata Owino wadwa. Kik amor gi wachni. Nyiso ni kata ambe inya timna tim machalo kamaendi. Koro mano nyaka tang'. Apana we mana wachno gi kanyo. Wan gi wach moro ni dhier mako wadu ok moni nindo. Rabala, dhier mako wadu ni ok omoni nindo. Adieri inyalo neno ka owadu samoro opuonji. Ka wuoru otho kata oweu kata ne wuoru onge go lwete nono to owadu okuongo yudo. Opuonji, opuonji, opuonji. To kiseyudo ayuda nyalo moro miyudo gimoro ni tang'. Koro in ing'e mana ka jodongi, ing'e mana osiepeni, ing'e mana joma umethogo e bar. Koro kata ochandore ma nyathine tuo, eno ni in ininda ninda. Koro dhier mako wadu ok moni nindo. Inyalo yudo ka in gi sandruok ma nyathino ochandi, otieno ngima iringo idhi ka jabicho, to wadu to tomo mana nindo. Koro iduogo koro kidongo to omera to nyathina otimo ang'o? Owinjo mana uwi, kama ne nyathi thandie to noninda. Emomiyo joluo nogo ngero ni awuoro kar dhier mako wadu ok moni nindo. Macha kaka ng'ane nindo e od lum malich to wadgi to nigi geche gi mabete. Ogerne nyaka od diek ogero mar mabati. To wadgi to nindo mana e lum. Ogerne kata wadgi jiko kata oting' tat jikond cha oterne wadgi. Yawa kar dhier mako wadu ok moni nindo. Joluo teng'o wigi kawacho kamano. Iyudo samoro bende kata mana jikon mag diek. Ogo nyaka Ogo nyaka mabete to wadgi to chwadi ka iyudo ka dier ode. Rach malich. Kar dhier mako wadu ok moni nindo. Ok moni nindo. Odiechieng' osiko nindo kana nyathi thagore yawa. Ma chako otieno otomo nindo ma. Mano emomiyo nowacho kamano. Gima ne jaluo temo wacho ni gima timo ng'at cha ka ok timi to ok ohinyi marom gi ng'ato. Mano adier. Wadwa kawo example. Dhako inyalo bedo jadoho to wadu dong' kata dhako achiel. Kipogne. Pok ne ng'ato opogo ne ng'ato chiege. Ok ipogi. Omera ni to odenyo dhako ndi. Kata onyuolo mana rude. Kata onyuolo mana rude. Kata onyuolo mana rude to gipogo ma wan kod rude. Kaw dhako. Idhieri onge dhako an gi mon aboro. Kaw achiel ok opogi. Jaluo ne wacho ni gima timino ohinyi molo kaka ohinyo ng'ama chielo cha. Gima jaluo wacho. Omiyo gima hinyi or gima kikonyori. Kik ipar ni iriwe gi ji. Gima timi mari e gima ne jaluo wacho. Mano gima timi mari. Gima timi mari. Nyakwara Mogo jaga pani winjo. Kata ibed mana gi mon 20 kata mon 100 ok inyal miyo wadu ni angesi dhako moro kanyo aneno ka ionge dhako nonyuolwa kodi rude. Mano gima chalo kamano onge. Gima timi notimi mana kendi, thagruok mogore kuom ogore mana kendi, to gimineno ni hinyi no kik ipar ni obiro tamo wadu nindo. Otieno otieno nindo malich. Otieno nindo malich ka piny rude. Onyango wadwa koro ma nanga mirwako ya to to tek manade ni yawa. Tek mar wan abro neno gima timo. Kata nindo mana koyo. Nindo gi bufe. To oumore. Oumore auma. Ka chopo otieno, en otamo tama nindo. Mano e kaka piny en. Gima gima ngero ni temo puonjowa en niya. Gima hinyi no hinyi mana kendi. Kata obed nyathi monyuolo go e ot achiel, mudhodho go thuon achiel. Gima hinyi no hinyi kendi. Midhiero mari no ok nyal bedo malit ne ng'ato ang'ata. Marom kodi. Marom kodi. In eming'e kama wuoche diyi godo. Correct. Nowacho ni wuon wuoche mong'e kama wuoche diye godo. Iyudo ka ng'ato chanjo, in ichanjo achanja, ichanjo nade bwana gi. To mara an mawinjo kama winjo tienda ka, an mang'eyo. Koro in emiwinjo sida mari, kata midhiero mari magore kuomi noendo, ema joluo notiyo gi ngero noendo. Owacho niya, e bwo piny ka, kata bed na paya bor machalo nade, to nyaka obed gi giko mare. Ne wakeloni kaendi chenro mar 111, kaka pile ma kelonu chenro niendi, en an James Abala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, owar gachiel. Wabutudre kendo juma manyien, wabiro chako wabedo kod chenro machal gi mae.